tiba marwa. All right, we dhi kuom jaduong' Ogindo edi ochung' motegno kokwedo wach ni jotelo masani pok ogo mbaka gik machando joluo kendo wacho ni kembe nitiere luo mongirore. Gima dhi nego gi en wuoth madhi State House. Okay. Kanyo madamo ni ler maler. Erokamano. Asewuotho e supermarket to kane sukari miluongo ni Sony. Asewuotho e supermarket mogo moro nyocha gilando ni mokwa pok anene. Koro wach ma idi wacho ni nitiere gik miloso e piny luo miuso Kenya ka. Aparo ni mano anyalo luongo ni wach ma ok ne kare. To an awuon aseromo gi jatend piny migosi William Ruto. And aparo ni Kenya duong'. Oganda nyaka los priorities gi. Oganda Nyaka los priorities gi. Nyocha ne wuoth ma nyocha Ruto limo godo piny Nyanza. Yes. Nwadhi kode piny Kisii. Nwaneno kaka jo Kisii ochanore keto kwayogi. Kendo giyuto, kendo gidondo, kendo gigerore. Waa kode kanyo, wadhi kode piny Kuria. Jo Kuria gerore kendo yuto e sirikal. Kendo wabiro kode piny Luo. Kendo norwako maber kabisa Migori County. Kano wadhi Uriri constituency. Kendo president nowuoyo gi jogo mochiwo ne gi dongruok mano nyalo chiwo e bwo sechego. Kendo noket ne kwayo. Pogruok manie kind oganda marwa gi ogandani mamoko. En ni ogandani machalo Kisii kadwaro gimoro to ging'inore gimoro achiel gichiko ir president. Tidhi ikwaye gino to chiwo duoko. Jothurwa kanitiere jomodhi ir president to maga dhoke. To joma bende omi thuolo mondo bed gi tudruok kaka joote gi president bende ok dhi. To wa bende wasulo osuru. Gin jomage momi thuolo mar tudre gi president to ma ok dhigo. En edini, en wajumbe wa, en senators wa, en governors wa, up to and including MCS. Gin gi mandate ma tudruok gi sirikal ma piny kendo gimalo ka gipango dongruok mathurwa. Ageyo Bedanga konye kumoro kama. Konya. Ang'eni dhi wacho nang'o ni katiba nosekel. Ok en katiba. Ada ing'eno Ogindo bedo oko. Ibiro konya. Okay, abo koji kanyo. Oda edi. Aya. To kasani kore ng'iyo chumi mar jo Kisii. Bank mar Central Bank ma Kisumu. Pes jo Kisii madonjo kanyo is 65%. 35% kore kipogo na joluo, kore kipogo na baloya, kore kipogo na jolang'o. Nyisi kako chumi gi chalo. To chumi iloso bang' ndalo. Onge gimoro achiel mabiro timore e piny luo ka kata wajuko jo Kenya e dongruok magisego godo ka. Wabe nyaka wadongra donga mos gi jo Kenya. Omiyo kapod wan warito ne nyaka chieng' moro yaw sava, nyaka chieng' moro nengo dog piny, nyaka chieng' moro kel jago firimbi maber. In any case, jago firimbi gi jo ODM ema kelo gi higa ka higa. Gine mani kelo Haisa Kasan, gine mani kelo Chebukati, gine mani kelo Cherera Fo. So, onge odiochieng' ma pok gikele jogo firimbi. To ka gisekelo to gilokorego, ka gisekelo to gilokorego. Tong' ni neno oganda wanyalo bedo piny mondo ng'e ni to interest wa maduong' kaka oganda to en ang'o. Mondo wamany ni to strategy mane mwanyalo yudo godo interest wa. And anyalo nyisi interest wa kaka oganda. Wachi jaduong' matin. Be wanyalo bedo gi chiemo kaka oganda. Be wanyalo bedo gi somo kaka oganda. Be wanyalo bedo gi tije kaka oganda. Be wanyalo go hala kaka oganda. Mage gik maduong' ne oganda ka oganda. To onge mar gigo kaka une dhi e piny luo. Iyudo ka waseduono mang'eny kaka oganda. Kendo mier matin minyalo yudo ka chiemo ni e dera.
To mier matin minyalo yudo ka ji chiemo e dere. To mier matin minyalo yudo ka nitie nyathi matiyo. To magi e gik monego chandwa. Gima onego chandwa ni to pesa nyalo donjo fuku jothurwa nade. To mano en tich jotelo. Nikech leadership is making lives of your people better. To kine ka wakaw kinde wa maino waduto te. En wuok tich wawuok. Tich ang'wen wawuok. Wuok tich wawuok. Tich ang'wen wawuok. To ji to nie puothe ji puro. To ji to nie skul ji somo. To ji to go ohala. To wan to warocho magwa. Ma koro warochore mwadong' gi lwetwa nono. Sani onge piny miuse lo kaka piny Luo. Ma okiuso ne joluo, okiuso ne mwache. Odong' matin kama wadhiene. Wadhi bedo sikwate e gwengewa. Nikech mwandu waonge go. Ilawo gi nyathi. Ilawo gi kech. Ilawo gi jatuo. To mondo yude kogo bura gi jotelo. Ni tang'o momiyo lwetwa lungore dong' nono kama. To ngang' bura magigoyo en bura midhi gode maandamano. Okay. Awinjo ka last thing. Adoni tiek mano ko. Awinjo ka Eddie wacho niya. Nasebedo jaod bura. Yes. Kendo ang'eyo maler ne jood bura ma e piny Luo nigi duol. Ang'eyo maler. Kendo ne an jagoro mar duol. Bunge mar 10. Buchwa mokwongo kane waketo agenda, jakom burano ok abi luongo ni nyinge. Kana kone nyaka koro wamany kaka waromo gi joma manie sirikal mondo wapang kaka programs mwadwaro odonje e budget. No kuna ni ka ok yali e dongruok mar piny, ka iyale siasa. Mano we can't verify but To ka we can't verify, ere resolution mosewuok e duol mar dongruok ma jopiny otang' ne jopiny. mano okwanya